Ochopo kanyo saa 7 mar odiochieng' Nyakaramogi Ajwang' ageno odiochieng' mari dhi mbele yo makare. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag migago mwaikoni gi lak sechegi to mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. Takwayo joluo mondo oriwre ni higa mar 2027 wadhi go kura achiel ma joluo. Kitamuri to nchiong'ong'o. Ker mar oganda Luo Odungi Randa koro kwayo oganda Luo mondo oriwre kamoro achiel motelo ne yiero maduong'. Nyakaramogi Ajwang' machiegni neno weche makamagi kachiel kod mamoko e yor adimba. Yie mar mondo mi bed koda nyaka igiko mar weche manyien mag migago. Nyinga Joyce Oduor. Parni weche makamagi bende nyalo neno achiel kachiel kokalo e Facebook kama wantiere live Ramogi TV, mbui marwa mar YouTube bende nyalo luwo weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Ote moramora bende nyalo chwalonwa kokalo e namba mar ote machuok 236000 machiegni. Kawachako en ni jago moro ma jahigni 55 owito ngimane tok kane ochadhe kod ojala nyadinwoya ka nyawadgi machielo to oyudo hinyruok marach tok monjgi okinyi makawuono e gwenge mag Ngope mayudore North Kabuoch e kar chung' od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay. Jal mowito ngimane moyang nyinge kaka Joseph Otieno Mogo kod nyawadgi wachore ni nomondo pur kar saa 10 gachiel mar okinyi kama ne omonjgi kod kweth moro manomanore kod ojala. Wechegi nopuodh kod jalup ruoth makonyango sublocation Gabriel Nyatame mawacho ni noyudo wach kowuok kuom jaduong' gweng' kapok ochopo e kama masirano notimore. Nyatame wacho ni ywaruok mar anyuola osebedo kuom thuolo malach kowacho ni ywaruok makamano osechopo e doho kata kamano ywaruogno podi dhi nyime. Eseche mag apisas mag obila to wacho ni nonro podi dhi nyime. Achich mar tim makamano to noringo molal ka ng'at manohinyore to nochwal nyaka e osiptal maduong' ma Homa Bay. Ayudo simu koa kuom achiel kuom jodak ma North Kabuoch location Konyango sub location Ngope village ni ng'ato manyinge Joseph Otieno Mogo majahiga 55 ne otong' kadhi pur kar saa 11 okinyi kendo ne gin gi ng'at machielo no to kotho to tere Homa Bay oring kod Homa Bay Hospital ka ngimane ni kama rach kabisa. Asewuoyo gi jopiny ka kendo jopiny gi wang' kalore gi gimotimore no to report ma wiye ma jopiny kwalona en ni osebedo kod ywaruok kod wuode miluongo n'Odhiambo kendo osegombo nege bang' thuolo malach ma nyuol osebede gi bura kendo nosetere nyaka ka polis motere nyaka court. Koro kijana no osebedo ka gin go gi ywaruok bang' ndalo malach kabisa. Familia moro e gweng' ma Kimalal e kar chung' od bura ma Soin Sigowet ywago ratiro mar wuodgi ma jahigni 28 mane owito ngimane. Hilary Kipkemoi wachore ni ne otho bang' monj mane otimne e od math moro manitiere Sigowet. Wuon Hilary mong'ere kaka Bernard Kirui wacho ni Hilary ne ogo gi ji 6 e od math kata club ka iseye gi kuo e kinde mane jirende ne otemo reso ngimane kendo chwale stesend obila ma Sondu. Obila ne ogolo chik mondo oring kode e od thieth ma Sigowet kama kata kamano kuom hawi marach no wito ngimane gi adhonde mag hinyruok mane oyudo. Kipkemo aliwawa tu na wakora na paa yenye alikuwa nayo ni mwenye paa ni askari wa polisi. So tunaomba serikali afuatilie hiyo maneno na wafanye hiyo uchunguzi haraka sana ndio tupate haki ya mtoto wetu. Asubuhi tulipata ripoti tukaambiwa ako hospitali, tukafika alikuwa mochari, alikuwa amekufa. Na mtu wa mochari alituambia alikuwa bado hajakufa,
akichukuliwa huko. Kwanza kabla hajachukuliwa hospitali tunaambiwa alichukuliwa Sondu. Au wenye wanafanya hiyo wakaandika ripoti ya kwamba yeye ni mwizi, aliipa pesa. Na mtoto wetu sio mwizi, achai chukua kitu. Hakuna mtu mwenye ameibiwa kitu na mtoto wetu. Aliuawa kama mnyama. Aliuawa juu ya hiyo, walimsingizia hajalipa nyumba na alikuwa amelipa. So what we are advocating for is we need justice for him. Tuko wapi kwa hii serikali? Tuko wapi? Murkomen, watu wako wanaumiza watoto wetu. Murkomen, unatuona? Sisi ni wa mama. Tumbo imelia. Mahali mtoto analala. Tunasikia uchungu sana. Assaulted and succumbed to injuries. This happened on the night of 20th this month, this year, at Sigowet. Riuruoga tend jodongluo kotelnegi kod Ker Odungi Randa oyango chenro magingo mabiro walo nyangile mar oganda luo mong'ere ni patron gi dongere. Chenro no magiwacho ni dhi timo kendo land machiegni kod Ker Odungi. Magi ne giyango e kinde mane gitwak gi ute fwambo e kar romo ma Ofafa e boma ma Kisumu, kuma bende ne gijiwo oganda luo mondo obed e twech achiel mar siro jatend piny William Ruto e yiero mabiro mar 2027 ka giikore ne chungo ng'atgi e yiero ma higa 2032. E kinde no bende ne gilando rapar mar mosenindo Raila Amolo Odinga tarik 15 dwe mar 10 kaachiel gi romo mar joluo motisi ni Piny Luo Festival mabiro timore kaunti ma Kisumu e telo mar 5. The 5th Piny Luo Festival is scheduled to be held in Kisumu on the 14th to 16th of December 2026. And the theme of this year's festival is celebrating the Luo cultural evolution and dynamism. We urge all Luo communities in East and Central Africa to participate in this year's event just like they did in previous events. As you are aware, ladies and gentlemen, we lost our patron Raila Amolo Odinga. We are now in the process of installing the new patron, which will be communicated to you very soon by our Chair Ker Odungi Randa. Wabiro luongo wajumbe, waziri, MCAs, jotend kanise te mag luo kamoro amora gintiere mondo wayud the way forward. Ta kwayo joluo mondo oriwre ni higa mar 2027 wadhi go kura achiel ba joluo. Kitamori to nchio ng'ong'o. Oganda luo Raila Joseph wadhot wadwad mondo wate Ruto, wabiro dwaro ng'atwa, wabiro kwa Ruto mondo wa support e higa mar 2032 wabiro golo yawuoyi, wan gi yawuoyi babeth ba malo. Kaluwore kod nok mar koth e piny Kenya mipidhe kothe, keyo nyalo bedo manok e jumbe mabiro kaluwore kod oro mosebedo kuom kinde malach. Ma omiyo serikal koro osechako chenro mar manyo kaka jopur oyudo kothe makare, maneno ni keyo malong'o oyudore e kindego ma koth chako chue e pachoka. Ka jopur bende ijiwo mondo ikre mapiyo motelo ne chako pur. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jotelo mamoko mar twak e wachni. So I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of the weather which has happened and the weather which is projected to happen. Jopur e kar chung od bura Manyatike e kaunti ma Migori okwa mondo pidha kothe machona kod mago mochayo oro mondo konye tieko nok mar chiemo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Kwayo makamago
biro e kinde chiwo chiemo koda kothe manotim kod riwruok mano mar jochiw sira mar maendeleo endelevu na jumuishi komakore kod Ten County ma Migori. Kwenye maonyesho ya leo nimeleta uji wa habagi. Wajaluo wanaita uji wa habagi. Sasa huo uji ulikuwa unatengeneza kwa ulezi, halafu inalala siku moja, kesho yake unakunywa. Huo uji ulikuwa uhitaji sana sukari. Ulikuwa unaweza kunywa tu unasikia utamu wake. Ndio maana tunapenda uji wa kizamani. The conversation here is how do we get back to the basics. Basics here includes getting back to our traditional foods, getting back to our traditional farming systems. And those systems are actually important and effective because of the climate change that we keep experiencing. Today, with the kind of rainfall uncertainties that we have, it is becoming necessary that we go back to our traditional farming systems and our traditional crops, and that is what was being displayed here to the local communities. Today we've been displaying or showcasing the indigenous meals that we have, that we prepare in our indigenous way, that some of them we are forgetting, but it's important that we remind our people to go back to them. The reason that has happened is we decided to get away from our crops that used to work for us and tried to embrace only monoculture and majorly maize only, and it has become a problem. Jopur niang' mawuok e gwenge mopogore e milambo ma Nyanza dwani sirikal kokalo migawo mar pur ochungi kata oduok chien wach sukari manengone yot ma irwako e pachoka kawuok e pinje maoko magikoni nego kembe mag sukari kendo hinyo jopur niang' e pachoka. Jopurgo koni kembe sukari koro deko kapok ong'ado niengegi ka chudo bende leo. Kod gwenge mamoko mipuro niang' e milambo ma Nyanza ka otelegi gi Justino Ouma kod Rafael Otiri mane lose gweng' ma Kobodwe ka chubura mandhewa ogolo ywak e midhiero magikono kwako sekta mar sukari e pachoka ka giwacho ni sukari mirwako e pachoka ka owuok e pinje maoko hinyo mokalo kembe mag sukari e pachoka kendo miyo jopur niang' bedo kod pek. Gikone sirikal mondo omany kaka inyalo duok chien sukari mawuok e pinje maoko kirwako e pachoka mondo kembe mag sukari oyud teko mar uso sukari magirego. Uso mar sukari okethore nikech sukeche donjo koa oko mang'eny makoro market obedo flooded, ya market opong' gi sukari mamoko makoro magwok nyalosi. Wasebedo kwa hinyore nikech sukari mawuok oko oseketho market marwa. Pur tiang' nyo konyowa tero nyithinde skul to sani koro kethore nikech market okethore nikech sukeche maoko. Wakwayo leaders magwa mane wayiero, especially a southern region, giwe ling ka raia inyore. Jopurgo wacho ni kembe mag sukari magitere niang' ne osebedo ka chulo jopur juma ka juma, to mano sani koro ok timre nikech sukari mirwako e pachoka kawuok e pinje maoko gino ma giwacho ni ka omedo dhi nyime to kembe mag sukari kod jopur dhi hinyore. Sukari industry, all the store are full. Gini o create insecurity. Sama koro nyithindo leo ni dala, jonyuol ok chiem, nyithindo ok dhi kate colleges. Wenyo ni kare problem ok en kambi. Problem en gimbe girego to kata kama giuse otimore nade? Onge. Koro chuno ni nyaka koro sukari ma ok ema koro chungi. Kako ridwa kel sukari maromre gi mo produce 108,000 metric tons. To mane gima wambe produce ka. Kuro ni 108,000 tons, metric tons, must be imported. Toma waironi companies are in southern region, nyalo produce annually. Supposing now these two companies, Sony, Sukari, and others, stop, what will be the effect? Ipani serikali bidu nje nango, dongo wamedo goons and whatever and poverty. Ndege wacho ni thoth jopur niang' sani uso niang' ne joreg nguru mabende giwacho ni onge wala malong'o magiyudo ka gikone jod bura maok e gwenge mipure niang' mondo yogol duondgi e wachno. Kwan gi mor nikech kata king'iyo tiang' mosechiek cha nonego bed nosebete. Man gadier ne japur mane ne japur ma wuon niang'no noketo niang'ni mondo kiny nyithindo dhi sikul. To kawuono tiengegi moko tuo
moko bende pochas mag nguru biro to kao. To janguru ko kao tiangi to chuli mos. Gimi dhi yudo malong'e tiang' manyiloso timore nade? Onge. Aneno mondo achak rego niang'. Kalo nyaka na chak tero niang' ret nyocha niang' dhi maber kabisa to sani ok wanyal tero niang' e kambi. Kaluwore ni niang' kosebeti to mondo mi odhi e kambi bedo matek ka giwacho ni sukari ng'eny maonge kuma gidhi tere. Maendi en achiel kuom kuonde rego nguru mantie alwora Mandhiwa kaendi ma jopur niang' wacho ni gikelo nigegi mondo mi oregi. Giywak ni sukeche ma wuok e pinje maoko kadonjo e piny Kenya kaendi osehinyo mokalo sekta mar pur niang' ka gidwaro mondo sirikal owuog oko machungo wach sukari migolo e pinje maoko kadbiro e pacho ka. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur niang' e tong' mar Kericho kod Kisumu okwedo pach sirikal mar golo usuru mar dongruok kata Sugar Development Levy kowuok e Kenya Sugar Board nyaka e bad migawo machielo. Magiwacho ni golo chudo makamano biro rocho lokruok moseketi e bodno. Kagiloso e lo jopur, jagoro maduong' mar riwruoge jopur niang' Richard Ogendo kod nyawadgi mar Smallholders Sugarcane Farmers Andrew Bet wacho ni riwruogno osegoyo kenge manyime kendo lokruogno biro mana duoko gi chien. Ogendo kwayo sirikal mondo otiekre kod midhierni ma jopur mag niang' kale kendo giwere kod kelo lokruoge mathoth e bodno. Wach mano sir lwedo kod jotelo mamoko e bodno ka gikwayo jatend piny mondo donjre wachno mar neno ni lokruoge makamago ok bi konyo. Kik chak kawgi ni terogi e organization manyien nikech wawinjo ni ogo piny AFC tung'e kaka AFC osesandowa joturwa. Ochako kaw gimoni commodity fund mane pok omiyo japur niang' kata achiel loan achiel. Ni okawgi to onywandgi kamoro achiel. Ni koro japur niang' idwa nowuok ka ni dhi manyo pesa Nairobi. Kama onge ng'ama ong'eye to director to yiero. Mano kik timre. Wadwaro ni pesa ni odong for sector specific funding. Ma japur niang' mane piny mogik nyalo yude. Wainyore pur niang' nikech achude mang'eny modonjo weche mag pur niang'. Miyo ne wakwayo. Mokwongo number 1 an kora. Ogony yiero, owuogi kot mondo ogony yiero mar weche mag directors. Mondo wayier jotelo madhi konyo e weche mag niang'. Ka wase yiero, pesa wa mani account mar niang' maniang' golo, en odong' adong'a. Nikech kata gi sani sama wuweni, area mae mar Kipturi Mariwa, ndaro chot to mano ndara ma ne bed ni pesa ni e sekta mar niang' to ne inyalo dhi mondo los ndara cha mondo mi ji odhi loka cha. Kama dhiye gi siling 50, kawuono dhiye gi siling 300. Tadake niang' kendo puro niang'. Duond bura mar ODM ema humbe pod lache pachoka kipimo kod duond buche mamoko. Ma en kaluore kod nonro motim kod duol mar Tifa. Malano ni humba ODM sani ochunga e atamalo 20 kiluwe kod UDA e atamalo 17, DCP namba 3 kod atamalo 12. To kaka Simfros Okinda lero, huma mar UDA kod ODM osebedo ka dok piny chakre yiero mahiga mar 2022 kamar DCP to sebedo ka idho. Nonro maduol mar Tifa koro yango ni duond bura mar ODM ni kod mbi mamalo kipimo kod duond buche mamoko e pachoka. ODM sani ochungi atamalo 20 kiluwe kod UDA atamalo 17, DCP e namba 3 kod atamalo 12 e kind duond buche mamoko. Kamano bende nonro no yango ni thoth jopiny siro riwruok mar siasa mar Linda Mwananchi motelie kod Edwin Sifuna e atamalo 74 kipimo kod mago masiro Linda Ground motelie kod Oburu Oginga e atamalo 20. Ewi jalno ma jopiny deher mondo be jatend piny e yiero mabiro, William Ruto e maumbe pod lache atamalo 24. Gino mosebedo ka idho mos chakre higa mar 2022. Ruto iliwo kod Edwin Sifuna ma nonro wacho ni e jal maumbe landre ng'wech kipimo kod jowadgi mamoko. Sani umbe ni atamalo 15 medruok mar atamalo 5 kipimo kod kama ne entiere dwe mar 5 higani. Jatend wape Kalonzo Musyoka kata kamano medo mana dok chien e thuolo 3 mokalo mosetime nonro makamano. Sani ochungi atamalo 13. Kamano bende uma ma jalupo gae ma Jubilee Fred Matiang'i kod jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua bende medo dok piny. Sani gichungi atamalo 14 kod 17 ka giluore no. Jokanyo mag duond buche mopogore bende noduoko penjo wi jal ma de giero ting bende laro Compton piny e yiero mabiro. Jokanyo mag ODM ni kod yie kod Edwin Sifuna e atamalo 44 kiluwe kod William Ruto e atamalo 20, Matiang'i luwogi e atamalo 9. Thoth jo UDA oyengore tok William Ruto e atamalo 84 kiluwe mabor kod Kalonzo Musyoka e atamalo 3.
Matine nus mar joma siro DCP e tamalo 44 siro Rigathi Gachagua kaka jatend piny, kiluwe kod Kalonzo Musyoka e tamalo 19, Edwin Sifuna emani koji Matine e tamalo 3. Jokanyo mag Jubilee siro Fred Matiang'i e tamalo 73 ka tamalo 90 mar Wiper ni e tok jatendgi Kalonzo Musyoka. Magi timore kodong' mana dweche 13 to piny Kenya dhi e yiero maduong', ka yangore ni onge jatelo moro amora manyalo loyo yiero e okang' mokwongo. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kuonde tiegruok mamalo osechako timo ikruok makare motelo ne rwako ayanga jopuonjre mag CBE e mbalariany chakre higa mar 2029. Jolony weche mag somo maloso e mbalariany ma Methodist e kinde nyisruok mar lai mar CBE, jalup chancellor mar kar tiegruogno Professor John Ataya okoni thoth tiegruok ma idhi chiw e kuonde tiegruok dhi bedo e lai mar CBE, kendo ma emomiyo owinjo chiw tiegruok motelo ne jopuonj kod jopuonjre motelo ne donjo ayanga e mbalariany. We pass, so the training program for teachers is so practical that the teachers are able to roll it out or to do the same in class. The reason Gravity CBC Resource Center is here today is because we are probably the first university to have partnered with them in terms of building that capacity for our staff. From the training, of course, we are setting up our own model center that will be able now to use so that we scale the training. Many of our schools are compliant with CBE education. School of Medicine and Pharmacy, fully compliant. Including the assessments, they are fully compliant. Okay? School of Computing and Informatics, compliant. You don't only invite the schools, also invite the parents and communities so that they can come in and understand the concept, the pathways, different choices that are available, and even how to be able to improvise at home, and even to assist the children to do homeworks and assignments. Nyakora Mugia Jwang'ero kamana inya kumedo kete Ramogi TV weche manyien mag migaga. Somane ote mar Boniface ka intiere Nairobi. Ong'isa ka ni penj na joduong' ni wayie kendo waikore riwore, lakini 10 points agenda ka gisechope kanye. Bende oneno ngima wa adiera kose wanto iriyo mana kodwa to jomoko matina winjo maber. Ero kamana inya kuom ote makamano. Ote machielo Injinia Lazaro Kanyambok bende ng'isa ka ni nyikwa Ramogi chikiru itu ne directions mawuok kuom jaduong' no mondo eka ubed gi rieko. Jaduong' Odungi Randa ogo poro ni mondo ubed gi moro achiel before 2027. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Olkalau Politics ne opuonjou ni jomlima still stuck to their tribal voting patterns. Koro kik ng'ato bed gi paro ni nitie gima youth magi nyalo timo mopogore. Ka iparo ni Gen Z magi biro goni kura nikech giyuoro e rally magi to kara they will shock you at last. Nyakora Mugia Jwang' med kiti Ramogi TV akaw yoyo madundo aduoga dhi mbele kod weche manyien mag migago. Kikidhi mabor. Chak Sabato ni ging'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, RS achiel okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen.
kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marish kamae. Ichlach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dere chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Jumani e rogo mar nyithindo. Zinda bangono zinda. Machungwa girabolo kikiweyawa. Mama, manyaka nedidi e chiro. Na mimi nimeamua usafi kutajataja. Mama nifunze usafi. We say thank you. We say please. We do not interrupt or tease. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong' wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Riwruok mochung' ne nurses e pachoka, Kenya National Union of Nurses, olando ayanga ng'anyo mar tipo mabiro timore e pachokae tarik 29 mar dweni. Ng'anyo makamano ochan nikech 10 counties koso keto e tim winjruok mane gikete ogirimiti margi mar tich mar higa 2025-29. Bende giseyo 10 governors kuom koso chulo jochiw thieth mag UHC kata obedo ni migawo mar omenda ogolo pesa. Jagoro maduong' mar riwruog nurses Seth Panyako lero ni ok gibi loko chung' margi nyaka chieng' ket e tim dwaro margi. Omiyo gichiwo ndalo madirom 7 ne governors mapachoka mar timo dwachgi. There's no issue that is non-negotiable. We can negotiate in the form of when are they going to be implemented. How? For example, when you look at the return to work formula of 2017, we had spread it over 3 years. 3 years ended in 2020. It has not been implemented. So when you negotiate, as long as SRC is not going to stand in between, and we are saying the strike is on 2 bodies. Let me be very clear. We have listed all arms of government because they are concerned. But this strike is direct to SRC and the county governments. Tumesema kwa siku 7 wasipo kutekeleza hayo mambo, tunaweka vifaa vya kazi na kuondoka kwa hospitali zote nchini Kenya. Wakenya wapate kujua kwamba hawa watu hawako wajajitolea kwa kufanyia Wakenya kazi ambazo zinafaa za kiafya. Riwruok mar jochiw thieth mopogore opogore e pachoka koro dwaro mar mondo mi 10 counties ondik jochiw thieth mag UHC e yo mongirore kaka ne ochika kod jatend piny William Ruto. Jagoro maduong' mar riwruog jochiw thieth marango ler mar aluora Brown Ashira maloso Nyeri mana ndalo achiel bang' jatend migawo mar thieth Aden Duale golo chik mondo duol mar governors olos kaka ichiwo barupe ne jochiw thieth go. Osingo ni ok gibidok e tich nyaka giyud barupe mag tich e yo mongirore. Jochiw thieth gi osebedo e ng'anyo kuom ndalo 4 koro. We are asking the COG to man up. I mean, health is a devolved function. We know the governors
refused to give our colleagues the PNP letters. Our UHC colleagues have been suffering for over 6 years. It is the governor that requires the staff, because most counties are actually understaffed. So they should be the one now actually opening their arms actually wide and welcoming the staff. We want more employment. We want more improvement in terms of preventive space, and we are in support of it. As long as preventive is catered for, we are more and more support of it, because our main agenda here is to make sure that our people, our public, are protected from all the diseases that are preventable. Piny Kenya oyangore ni osegoyo okang' mar kendo duoko piny thoe mag joma mine e kinde ma gikonyore kokalo kuom tiyo kanyakla kod 10 counties. To kata kamano, jolony weche mag thieth wacho ni tho mar nyithindo matindo to podi en midhiero maduong' madwaro okang' mapiyo. Ka giloso e kinde romo margi kod jolony weche mag thieth manotimore e kaunti ma Laikipia, jolony weche mag thieth go wacho ni puonjruok kanyakla kendo kelo rombe e wi kaka inyalo ga thoe mar joma mine osekonyo e bero chenro mag thieth e kinde ma mine konyore. Counties that previously were very high burden, like Tana River, reporting good progress. We've been engaging with them as frontline health workers, doing peer-to-peer learning and skills transfer for those hard-to-reach counties. And we want this partnership to continue so that where there are no specialists, we can be able to bring specialists from other counties to be able to support the counties that don't have specialists, even as they make arrangements to hire their own specialists. So as is very evident, the neonatal mortality rate is quite high as a country, against the SDG goals of 12 per 1,000 live births. We are actually at 21 deaths per 1,000 live births. And part of the things we were discussing is how do these MPDSR audits highlight the challenges or the gaps that we have in improvement of the neonatal and perinatal deaths. Governor County Kakamega Fernandes Barasa kwayo josiasa mondo wetima mar tiyo gi rawere e nyayo tulo e kinde rombe. Barasa omedo lero ni timbe makamago osebedo karocho kwe mapachoka. Koloso e nyasi mar ik mosenindo Lucas Kundu manotimore Mumias West, nolero ni jotelo nigi ting' mar telo ne oganda kendo chiwo puonj moromo ne rawere moloyo tiyo kodgi e yore maundu. Nataka kuambia viongozi wa kisiasa ya kwamba let us not misuse our youth. Tuko na viongozi ambao wanatumia vijana vibaya. Mambo ya goonism, mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to condemn those politicians ambao wanatumia vijana wetu kama goons. Sisi agenda kubwa ya vijana wetu ni kuhakikisha wamepata kazi. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha we empower our youth, not misusing our youth kwa mambo ya goonism. Jokanyo mag riwruok mar jodolo e bwo riwruok mar NCCK e kaunti ma Bungoma ywak ni onge mag tije ahinya to ne rawere ema nyayo timbe magalagala kod tulo maneno ahinya to e rombe mag siasa. Kakoro gidwaro mar mondo mi sirikal oket yore mag neno ni rowere mawuok e skunde yudo lwasi makare mag chako tije ma ok nywando e lwenya mag josiasa. E dweche mathoth koro lwenya mag siasa osebedo kaneno gino makelo luoro ahinya to e kinde ma Kenya chano yiero maduong'. Kama sisi kanisa tunataikana kukue nitro, tusikue kwa mrengo yote, kwa sababu hao wote ni wanduku wetu, madada zetu, they are our friends. So kama wachungaji sisi tukue nitro na Mungu ataonekana kwa kila jambo. Serikali iweze kuweka mikakati ya kuona jambo hili lisiweze kuenea, na kwamba wale ambao wanahusika kuleta mambo ya wahuni hawa katika mikutano waweze kukomeshwa. Na pia tumeomba sana vijana wetu wasikubali kuweza kutumika kama wahuni katika mikutano, na pia tunapokaribia uchaguzi wa 2027. Tumekuja tukaangalia kwamba vijana wetu kweli hakuna ajira, na vijana wetu wengi ambao wamemaliza mashule, wamesoma, wamehitimu, lakini ajira hakuna. Na tukaangalia kwamba ni vyema
county government ya Bungoma iangalie namna wanavyoweza kubuni ajira kupitia kwa value addition, kuongeza dhamana kwa zile mazao ambayo yanatoka katika mashamba yetu. Tuwe na agro processing, tuongeze dhamana kwa vitu yetu ili vijana wetu waweze kupata kazi. Mogokum jodolo e county ma Mombasa jiwo jo siasa mondo mi oduok chiena liet mar siasa e pachoka kendo giket maino e chenro mageto kelo dongruok ne jopiny. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni tulo mag siasa mosebedo ka nyiedhore e kinde ka kinde en ranyisi ni kwe kidek bedo maonge ka kinde yiero ochopo higa manyien. Gijiwo jodolo e pachoka mondo mi olemne piny Kenya kako machielo. Bende gijiwo rowere mondo mi otangi moko kuom josiasa makidek tiyo kodgi e kelo tulo. Tunaomba hata hawa wanasiasa waondoe hiyo migawanyiko ya kisiasa na hiyo mambo ya magunzi na nini, waondoke, maana Kenya ni yetu sisi sote. Waangalie sana vijana, tutawasihi especially wale wako makanisani na kule kwingine nje ambao hawaji makanisani, tuhimize ya kwamba waweze kuwa si watu wa kutumiwa, na hao wanasiasa nao wakome kuwatumia, maana wakiharibu nchi hata wao watajiharibia. Kwa hivyo sisi kama makanisa tuweze kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya. Number 2, nataka kusema ya kwamba tafadhali wale wote ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuingia kanisani na kuweza kupiga waumini na washirika katika makanisa, hiyo tunakataa. The issue of the political space is a very delicate issue, and we would like to just advise the politicians to be cautious when they talk, whether inside the church or outside. Church leaders should give the best advice to our political leaders, because Kenya is one and we shall remain Kenya after 2027. Kenya is our country and it's a beautiful country, so we should just learn to live in peace together with one another, so that this will bring promotion to our country, economic growth, stability, and even a positive mindset to inner growth. Jodake County ma Kajiado dwaro mar mondo miduola mariwo wi oganda kanyachiel NCIC mondo ka okanga ewi weche moko mawachore ne gin akweda mag dhoudi magiwacho ni rocho kwe e kind oganda. Kagiloso e kardak ma Kitengela, Kajiado East, jodaggo okwedo tiyo kod weche moko ma ok odhi kare magiwacho ni notigodo kod jatend sirikal mabende en apisa mar sirikal e county ma Kajiado Naini Tipape Naini, kagiwacho ni wechego nyalo rocho kwe. Jodaggo wacho ni gisechwalo ng'ur margi ne duol mariwo wi oganda kanyachiel kod okwach kich kagidwaro mar mondo mi otim nonro ewi wechego kendo okang' mar chika mondo okaw. Ni Metropolitan County. Jamii yote wa Kenya wanaishi Kajiado, na mtu mmoja kuamuka kuanza kudhulumu watu wengine na kuambia watu wao waamuke wafukuze watu Kajiado, hiyo ni jambo hatuoni kama ni vizuri. We've lived so well na Masais hapa, so lazima tukatae such statements that are going to divide us at this point before iende mbali, kwa sababu tumeshaona vile hizi mambo za makabila zinaharibingi maneno ama zinaharibingi inchi. Sisi kama mavijana wanaishi kwa hii county ya Kajiado, tulikuja tuliona ni iko na amani mzuri. Hii statement tumesikia ya hii ndugu yetu huyo Nailot mwenzetu, tumeona ni hiyo statement very reckless. Sisi tuna condemn hiyo maneno na tunaambia mavijana wasidanganywe na incitement ndio wakuja tupigane na wao bure. Mtu mmoja hawezi akatutenganisha, maana Otengani ilikuwa mji wa Kajiado, lakini mheshimiwa gavana alipoingia kwa kiti Ole Lenku alileta amani. Tunaishi tukijua kwamba ni kama tuko nyumbani kwetu, na sisi ni wa Kenya, hatuna mahali pengine pa kwenda kukaa kama si hapa penye tulijaliwa kukua. Midhiero mar dhungruok mag geche kod jopiny e chuny boma duong' ma Nairobi nyalo bedo sigana ponono ni chenro mar kunyo apeini makalo e buolo dhi chopo kare. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne arita, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ne oyango chenro mar kunyo apaya makalo e buolo e chuny boma ma Nairobi kod aluora mage e nengo mar bilion 7.8 dola mar piny Amerika. Kaluwore gi Sakaja, kunyo apeini makalo e buolo kende e yo mar madhitero piny Kenya e kin pinje mosedongore kendo odhi miyo jopiny
tiyo gi dakika 20 kende e donjo kendo wuok e chuny boma man Nairobi ka ok seche 2. Paro makamano koro rito buch ten migepe mondo opuodhe motelo ne kete e tim. Is the ultimate solution for congestion. You've traveled the world. Many places where you go to, you wonder where are people, because you don't see them and you know the population of that place. But the people are on the underground, because you have the rail in the core areas, and as you move outside the core CBD, it comes up. I have friends who are even billionaires in New York, but they don't own a car, because they know that the public transport system will be on time, it is regular, it is convenient. We're going to turn Nairobi into a 20-minute city. A 20-minute city is where you can go from any point to another point in 20 minutes. And so phase 1 is Eastlands, Eastlands to CBD with an underground that goes to Westlands and Upper Hill. Phase 2 will include Ngong Road and Langata Road, because that is where you have a huge population coming from Langata Rungai and coming from Ngong. Because what we measure is the traffic per person, per hour, per direction, PPHD, to Singapore or first world, without sorting out mass transit in Nairobi. Kar tiegruok mar Mama Ibado Charity oyawayanga kar jot mar jodongo e gwenge Mabula Pesa e kaunti ma Isiolo. Kama e kar jot mokwongo ma ogere e gwengego mabiro chiwo konya ne jodongo mosebedo ka kadhe midhiero mopogore opogore. Kaluwore gi chenro ma ichan ket e tema kar tiegruok makamano, igeno ni biro konyo mar kedo kod achiedh nade ma jodongo osebedo ka kale kopogore gi mano. Jodongo bende biro yudo ber mar yudo chiemo manitiere gi ndhadhu, thieth makare e kin chenro mamoko. We dreamt of a time when we'll have a center, a unique center, a center for seniors. Seniors will come, share a cup of tea, talk to each other, sit down in dignity, pick their food, and have weekly clinics. Hapa mimi nimenufaika sana na nashukuru na toa shukrani yangu kubwa zaidi kutoka kwa moyo wangu wote. Kwa sababu nilichukuliwa, saa zingine mimi huwa na njaa, huwa na mashida kidogo, si ya afya, si ya nini. Tena walikuja kwa wakati mzuri, wakati huo sisi tulipata msiba wa kuchomekewa na nyumba. Hapo tulichomekewa na nyumba mzima ikachomeka. Hapo niliingia kwa Mama Ibado nikapata kila kitu. Hawa Mama Ibado najengia nyumba. Kwanza chakula kila mwezi, dawa hiko, shaa hiko, kila kitu hiko. Jopur koro yuagoreyo nikech dok chien mar nyak mag kothe. Magitimore nikech medruok mag kothe manyasani mosemedore e dukni mapachoka. Wachore ni medruok mag kothego osemiyo thoth jopur wito maino magin godo e weche mag pur. Jolonyeche mag pur lero ni koso bedo kod ng'eyo matut emomiyo jopur donjo e midhiero makamago. Omiyo onego giyud puonj moromo e wi tiyo gi lony manyasani e pur mondo giti gi pesa matin e pur kendo yuto margi mondo omedre. Knowing has brought them a problem of spending more and getting low small return. So we want to advise the farmer on how and what are the methods that they can use to ensure that they use low cost of production and ensure they have maximum profit. Farming is a business, so when the farmers are coming, they will come learn the new technologies. Farming as a business, ask questions, interact with us, new methodology, technology, farm equipment, machineries. If you happen to buy the wrong seed and plant and then you don't get the yields, definitely you will quit that business. You will quit farming. And therefore, slowly by slowly, we will have the number of farmers that are getting involved in farming activities diminishing. And therefore, definitely, that is a threat to national security in terms of food security. Kar tiegruok mar somo mar weche limbe mar Ronald Ngala ochan mar yawayanga dwe mar 9 ka jopuonjre 1,000 ikore mar donjo e kar tiegruogno e thuolo mokwongo. Gedo mar tat somo no nochakore kata nochak gera higni 12 mokalo
Kanyakasani gedo mare osechope atamalo 95 kakoro chenro mag somo nyalo chako dhi nyime e kind thuolo mar ndalo 40 mabiro. Koloso kod jofwambo tok limo skunno e kaunti ma Kilifi, jagore migao mar limbe Julius Bitok wacho ni skunno biro bedo koda kit somo ma ibiro beda ka ichiwo e yo manyasani. Omedo ni tat somo no dhi bero weche mag limbe mapachoka kama piny Kenya biro yudo welo maromo 5 million chop higa 2028. We have the first 1,000 students report in this campus in the next 40 days, as I have said. And we are working together with the Kenya Utalii College, Tourism Fund, the county government of Kilifi, and all the stakeholders to ensure that everything is set for the students. It's really an amazing facility, and it's one of its own kind in Africa. It will be able to generate the workforce for the hotels, not only here in Kilifi County and Coast, but in Kenya and beyond. If you go today to many hotels in Zanzibar and all the neighboring countries, the managers are from Kenya. Courses that we'll be doing here include, among others, the seafarers training that we'll be doing here, precisely because we also want to support the blue economy in this region and in Africa entirely. Doho ma Nyahururu owito oko ng'ur moro mane ochwale doho gi jal moro mane wacho ni en e wuon lo moro mayudore e boma ma Nyahururu mayudore e kaunti ma Nyandarua. Jang'ad bura maduong' Mary Osoro ne ochiwo ng'eto mare kowacho ni jala mane ochiwo ng'ur mare moyang kaka Margaret ne ok ochwalo neno moromo e nyim doho mar yango ni lobno en mare. At paragraph 5.1 and 5.3 clearly indicates that the suit property has no evidence of formal occupation, active residential use, commercial activity, no active cultivation or substantial improvements. So in the end, the court finds that the notice of motion dated 17th of February 2026 lacks merit and the same is dismissed with costs to the respondents. Kuna mkutano yoyote tulifanya katika municipal council ya kubadilisha hiyo uwanja kutoka empty space to individuals. So wale walikuwa wanasema ati walipewa hiyo uwanja, hiyo ni uongo tupu. Tuliletwa kotini kwa sababu tunatetea mali ya umma. Ni sawa, maybe hawa wengine hawangeweza kutetea, but mimi nikiwa hapa na bwana Kifala, mheshimiwa Kifala, tulikuja tuka